Siria je ibonyo kapod wan mana kodi inyalo lieko no anena ng'eyo ni Roslyn gi Ken oselieko ni joka ruodhi joka Kinginyo ne nyaka dhi limbe mag kamano to kata kamano nyo ka otene kod jomiji nyiero mamoko wuon studio wacho ni oyo na dech no kanya romo gi president mar piny murito piny dog maneno ka gimoch malich ahinya to wan gi nyarwa Nyase me Lupita Nyong'o mane ok waneno e limbe ni te. Koso dibed ni wan wapenjo gik moko moko onego wapenji je ibonyo. But dirama kendo ni bedo ni wuon studio ne onge sama ne jatend piny odhi kuro nyone no marach. Nikech limbe ni nyoko chopa to kodi gora tineno studios mag Tyler Perry. En gima no chan, en gima no pang, emomiyo kano wuok Kenya kae to kuma no kuongo piyo ne en Atlanta mondo odhi obede gi nafas mar timo romo gi wuon studio no mondo ne ni to ang'o ma Kenya isomo to bedo ni wuon studio ne onge tadiera makende bende mana kaka jo wadose wacho nyara wino wacho maber limbe aina ni Nyase me Lupita Nyong'o nye ber ka bedi sama ne jatend piny ni kuro nikech oseting'o piny Kenya malo e weche mag movie gi acting. Mar ariyo to bende apani en gima ber en ni king'iyo piny masani iwacho ni imanyo new economic pillars to weche mag uchumi iyudo ka sekta mar miyo ji nyiero ni sekta mar weche mag acting ni en sekta maduong'. Emomiyo jatend piny otimo maber mar wuothe gi jomi nyiero ma jodhi kuro mondo gibende gisumie par to ging'ie ni ang'o giri mani kuro made gibi tim Kenya kae. Penjo maduong' en ni to jatend migawo mochung' ne sekta no to dak ni obedi kuro. Mae nyisi ni samoro gini kata jatend piny time to ok oketo mahino ahinya nikech ber ka waneno ka siasa babu ni kuro ber kwanene ka bende gindikore ogirimiti moko mawacho kata ni nitiere jo Kenya kama mabro dhi kuro tibro puonje weche film ibro puonje weche marketing ibro puonje weche machalo kamago mag timo gini. So yapani yo inena limbe mar jatend piny dhi neno to ne en limbe manyadhi nyago lemo mora mora nikech kata king'iyo gigo duto manyoro gindikore kuro weche mane gitimo Atlanta weche mag creative economy nyoko kao center stage ahinya mang'isi ni en limbe manyodhi timo kanyo mar neno to gima nowuoke maduong' to ne onge ji neno kata kowacho ni nyoloso gi jo Steve Harvey ni mondo bi otim recordings moko Kenya to Steve Harvey wacho no dhi timo recordings South Africa lakini obro kalo Kenya kae mna mar moso jatend piny Kenya manyiso ni nafas mare biro timo film Kenya kae mako biro to nitie jowa mang'eny ibro nitije podongi so apani kanyo to ler moro nyaka wuogi e State House mondo giwache ni to limbe mar Tyler Perry Studios ni ang'o manyondi kruok nikech kata ka neno go itumbi wacho ni gik manye giwinjore pokaneno ogirimiti manyonde iki ni gigi bro timore gina mbaka manye ji ogoyo ma ji wacho ni wanyalo timo to onge commitment ni tim mano moko mar ariyo tije na kute mo wacho ni kiti pejo pale kan ni to ang'o ni bedi noke adiera makende en ni yo mang'eny nitiere deals mang'eny ma Kenya yo wuok kanyo to gin deals mabiro konyo piny Kenya. King'iyo kata weche security nileno ka nitiere helicopter ma karibu 16 mabiro biro nitiere 150 armored vehicles mabiro biro nitiere pesa manye gigolo karibu siling $1 milioni 230 mar civilian security and defense nileno ka gibiro medo yaro airport mamanda mayudore county ma Lamu magi gin gigo mabiro konyo Kenya ahinya to kidhi kita weche ohala
ni neno ka kambi mar Coca-Cola osingore ni gibiro keto pesa ma kure lach ma gibiro expand godo ohandgi e Kenya kae. Ni kambi mar Coca-Cola ondiko ji mang'eny karibu mna iwacho ni dhano 6,000 to ka gimedo pesa no to ibiro medo nafas mang'eny mag tije. Mano nyodhi maber. Manyo mora kende weche mag demokrasia. Pesa manye gikelo ni mondo koni Kenya nyayo demokrasia nikech adiera ma kende en ni nyaka ni jatend piny ka otelo. Nyo wadwa nene ka weche demokrasia gi chal ka gima odwa mbekni nikech nitiere kor lach moro gi kor teko moro mosebedo kotimo godo gige mang'eny. Maka koro pesa nitiere mabiro nyawo weche mag demokrasia to biro bedo maber. Wageno mana ni en pesa mabiro tiyo maber. Nitie commitments moko mabende nie giga kaka mar keto expressway makowuok Nairobi nyaka Mombasa. En gino ma pande osekawo higni mang'eny nyaka ne chak go mbake mana karibu higni 15. Nika kod maneno ka nitie pesa moketi gi kembe mowuok ni koro ber. Mano biro medo yoro bedo mayot, biro medo yoro ohala bedo mayot nikech ni port wa Mombasa ne port machalo maduong' e East Africa kae. To ni neno kaka mambo ko Uganda no temo kelo mapigiri pesa mokala Dar es Salaam. Igoni na geti mo mano en ki ek maluo ki wuok Mombasa ki pero Nairobi ki kang'eny na temo. So anki beta dane no ni ja tele pin ka kumano dego udogo po. To edu maluo en ni iki beti brokete ti. Iki wange mabera do ga yero do mara parte achiel higani. To ng'at ma Joe Biden pimo godo en ng'ano ma pok nohero ga jarateng'. Iwinjo koloso kuom jarateng' to chalo mana ng'ama loso kuom ong'eche moko manie bunge. Ineno kata ka higni duto manene temo. Gigo mang'eny manotimo onge moko manotenore gi Afrika kama ber. Emomiyo Kibaki nyalo bet kaka ing'iyo ratings mag America sani opinion polls to chani Joe Biden ok dhi maber. Donald Trump chal ni ema jogi nyalo yiero kendo koro penjo maduong' ni ang'o gang'o malo timnie mabiro jido gimiti manokete kata kapo ni Donald Trump bedo president ibiro kete yatim no kende maka matin erokamano ahinya. Mano kanye mana Erokamano Nyasini Ajay Bonyo kuom riwore